Erokamano nyakwara mogi en thuolo machielo mwaikore makare gi weche manyien mowuok e boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge ka mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. Obila timo nonro e wi gima nokelo masira mar ndege manonego ji 12 e gwenge ma Kwale okinyi ma kawuono. Today is day 2 for Kapsea, Kajasea, and we are confident that the process will go smoothly. Migao ma somo oyango ni gidhi neno ni jopuonjre duto timo penj mar Kapsea gi KJSEA kata obedo ni nyoro chochni nyobedoe. Riwruok e teko. Doka samoro josiasa moko tiyo kod jo-youths marach. Koro wan kaka jodongo nwadwa mondo mwatamre gino gokang' mamalo. Oganda Luo imedo jiw mondo bed e riwruok achiel kendo med tiyo machiegni kod sirikal masani. Warwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jagoro mongirore migao ma somo Julius Bitok otelo ne chenro mar yawo penj mar Kapsea gi KJSEA e apise mag jalup komishona Mangong gwenge ma Kajiado. Bitok wacho ni kata be ni ne nitiere chochni e senta mag penj odiechieng' manyoro e kinde mag penj nye chakore, migao no osetimo madwarore mar neno ni jopuonjre duto otimo penj. I'm happy to report that so far, so good. We are on track on matters examination. And I want to say that I want to thank all our stakeholders, including center managers, invigilators, for the smooth delivery of day 1 examinations yesterday. Today is day 2 for Kapsea, Kajasea, and we are confident that the process will go smoothly. And we have asked our stakeholders, our sub-county directors, our county directors, to ensure that they do their best to ensure that we deliver a credible exam. And from the look of things, we are on track in as far as this delivery is concerned. Nonro osechak tim mar yango gima dine be nokelo masira mar ndege kido mar 5YCCA manolwar e gwenge ma Simba mayudore e kaunti ma Kwale okinyi ma kawuono. Oseyangi ni ji 12 duto mane ni e ndegeno ma Sky Rover nowito ngimagi. Ndegeno nowuok e alap ndege ma Diani kochomo Masai Mara e kaunti ma Narok. Wamedo luwo siganano kendo wabiro miyi mathoth motudore gi wach masirano e weche manyien mabiro. Wadhi nyime en ni jochiw thieth ahinya to laktache mibiro yudi koketho kendo bedo e lai manyime e tho mar mine matho kanyuol koro ibiro kawnegi okang' mager kamoriwo rucho oko lesen magi mag tich. Ma oyangi kod telo mar migao mar thieth Aden Duale kod jagoro mongirore Dr. Umo Luga mane twak e boma ma Nairobi e kinde keto ayanga lipode 3 mag thieth kama oriwo mar menyo thieth mar mine kod nyithindo. Kaluwore kod lipodno, kuom higni 15 mokalo, lokruok ok osebedo e tho mar nyithindo minyuolo kata mine matho kanyuol, kata obedo ni nitie lokruoge ka pinje kaka Uganda, Tanzania e kind mamoko to pod otelo ne piny Kenya. You can't be a surgeon who is not writing theatre notes. And sir, you know we are having this challenge even with the Social Health Authority, where people do surgeries but they don't put clinical theatre notes. So we are changing that from regulation. So all of it will be tied to your license. So if mothers are dying in a facility where you are the gynecologist, then you have to explain for us why your license has to be renewed. Those mothers, majority of them died because of negligence, healthcare workers' negligence. If the governor is not going to deal with those consultants, we as a government, as Ministry of Health, we will use the regulator to cancel your license. I mean, if mothers are dying, your license is not important to us. Healthcare workers must uphold the highest standard of professionalism, and negligence will not be tolerated going forward. There will be no telephone management of our patients.
Jodongo e sub-county ma Nyatike South okonyo Uganda Luo mondo bedie achiel kendo gibedie sirikal mar Manywanda mong'ere kaka broad-based government, kaka jafwambo marwa George Juma lero, mae giwacho ni biro neno ni dongruok omedo timore ka Luo. With disability. Seche makoro yam siasa gwego mag Kaluo kaachiel kod piny Kenya mangima igeno ne nyalo chako kudho ma opogore opogore bang' tho mar mosnindo Prime Minister machon Raila Amolo Odinga. Jodongo e sub-county ma Nyatike South okon jotend siasa kod oganda Luo duto ni nyaka koro bed jogo eko mahore. Jodongo ikawo teli kod David Ondoche wach ni ma ok sa ma oganda Luo onego bed ni koro go siasa mar manyo ng'at makawo kar mosnindo Raila Amolo Odinga kako gai mar oganda Luo e siasa. Koro siasa miwacho ma Raila nyocha kotho poko ike pod ywage ng'ama da ok ng'ato nyalo wacho ni adwaro kare wuoru kotho pod ywage. Nyasaye mayiero ng'ato kaka konyo jatelo wuok e kindwa manyocha tayo wan joluo tae mwabiro yiero ng'ato ma ok ni ng'ato bedo ma kelo bambana ni adhiye to kiromo. Giwanruok mar oganda Luo ema sani duong' moloyo gimoro amora kae kwa josiasa duto mag Kaluo mondo koro oganda kamoro achiel kendo giluyo ma mosenindo Raila Amolo Odinga nosesiemonegi men sirikal mar Manywanda ma bende ong'ere kaka broad-based government. Raila Odinga ma en ng'at manicha jatendwa moluongo ni Baba nowacho kapok otho ni oterowa broad-based government kendo waseneno berne yawuoto madongo osemi telo. Wach mar koni gi koni wabed gimoro achiel e ko nyalo timo gimoro mawinjore to kwa bedo koni gi koni wabiro chalo jok moke to kike onge gimoro riwruok e teko. Doka samoro jo siasa moko tiyo kod jo youths marach. Koro wan kaka jodongo nwadwa mondo mwatamre gino go kang' mamalo ni wang'ni wadwaro kue ma nyithindo temo sekawo kura odhi go kura gi kue. Jodongi mawuok e sub-county ma Nyatike South wach ne giseneno chenro mar dongruok mathoth kawo kalo kuom sirikal mar Manywanda koganda Luo ber kasike i sirikal ne. Wagombo dongruogni nyo walal masani ko kanyo wane riwruogni manyo kelo dongruok sani waneno ka gar barabara dwa ten mameoro barabara dwa babu kabiro kalo radea kabiro mondo jiro yuto to digot kachola kaka Mr. Badio mi CS mar pesa mane pok oyudo nyaka nene wan gi CS mar stima romio wang'eny kodgi nyaka Attorney General omiyowa onge kumowuok wadhiye nikech kumonde moparo wanyalo dhiego ok dhi konyowa. Jakanyo mayudi e kaunti ma Migori Fredrick Ogenga wane sirikal mar Manywanda bende osimiyo ko jokanyo mag UDA e kaunti ma Migori koro nyalo bedo kod thuolo e goyo buche gi kamoro amora ka gintie kod kwe. Ber kabisa riwruok gi ODM ber kabisa ino ka sani nyalo wuoyo barabara kara thuolo gi t-shirt nikech piny ber koro gino miwa thuolo ma ng'ato ka ng'ato wacho mana wachne mano miya nyisou ni broadways no timo maber kabisa nikech sani wan gi ker achiel ma wacho wachne men ker William Ruto ma oto ni yiero maduong' mar higa mar 2017 idongo gi dwaro mondo koro oganda kik dhi ng'i duond buche mag siasa to gidhi yier jotelogo bobende nyalo kelo dongruok. Ok odwa wene party achiel ni ODM kaka gidwaro ni mondo gizon ka mondo gisupport Ruto ok odwa ni Ruto yud kura matin wadwa ni wayud kura to the maximum and mondo wayud mano nyaka wabed gi parties mang'eny mateni ji tema nigi interest obedo accepted kata yienegi mondo gimany kura kaka ginyalo dwaro. Ng'ama biro chung' moyiero mogike 2027 ji ogone kura ka giyie ng'ama giyie wadwaro ng'ama oyier ma jopiny oyiero. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jo-Kenya modakie pinje maoko okwa mondo ket bath omenda maromo dola madirom bilion 3.5 e chenro mag thieth e pacho ka. Kane gilose boma ma Nairobi, jolony weche mag thieth owacho ni chenrono biro tego weche mag thieth kendo geng'o tuoche kod duoko chien pek mar thieth. Kembe machiwo thieth e pacho ka bende oketo yore ne jo-Kenya modak oko mar neno ni familia magi man pacho ka oyudo thieth. Quite significant because some of them have traveled
maybe for work, have had to leave a little one behind. Others are still very concerned for their parents. So typically what they do is when this person is in hospital, they will send the money. But if you look at it, that's already quite late. They already have the full impact. But if they purchase a medical insurance cover for their parents, for their children, for anybody who is here, it means that they have a medical card. So Bupa has a very clear purpose, which is helping people live longer, healthier, happier lives and making the world a better place. And actually this initiative through the Diaspora Association or Alliance, in partnership with Kenbright and Jubilee from a local health perspective, is exactly what we want to do, which is bring quality healthcare cover to Kenyan nationals both at home and overseas. Apisa mag obila e boma ma Kisii ondhiyo kinde moko ang'wen ma bandia mosebedo ka chiwo chenro ma ok opuodhi n'oganda mathoth e kauntino. E apedha makende manotelie kod jotelo mag riwruok Okinde LSK, achijego noyudi kod stamp ma bandia mar kambi mitiyo godo e wuondo joma manyo tije e kaunti ma Kisii. Kaluwore kod jakom mar bod mochung'ne ndiko ji e tich e kaunti ma Kisii Harun Maosa, chenro mar manyo jotich e sekta mopogore opogore dhi nyime obok ma bandia ka obok ma bandia wachore ni tiyo godo e temo manyo thuolo mag tije. This morning we were called from the Kisii County Public Service Board. There have been complaints since the board advertised various positions that are supposed to be filled in by the Kisii County government, and there are complaints that there are people who are hanging around the board offices who are masquerading as advocates, who are misleading members of the public, and that we are also having cyber offices that are within that region, within the board offices, who have stamps, advocate stamps. They are certifying documents, they are commissioning ESCC documents without being advocate. Today we managed to arrest 3 of them. We, together with the stamps they were using, we did call the advocates that their stamps were being used, and they confirmed to us that they don't know such individuals, and they said suspects are already in custody. Yes. Nimefika Public Service Board ku apply for my brother, na nimepata advocate akaniambia liba shilingi 300 tukusaidie ndio uingize makaratasi. So our governor alisema kuna mambo na pesa kupeleka makaratasi kwa board, na ndio nimeshangaa mbona tena tunapata watu wamesimama kwa gate wanatuambia tupeane pesa. Because I was not aware what is going on. And then from there they asked me who signed for you. I directed them to the man who signed for me. They arrested the man. Is at the Kisii Central Police. Riwruok mar Okinde ma Meru oseyo kaka doho ma Maua tayo chenro mage ka giwacho ni moko kuom jotije e dohono ok ochope e kaka tije dwarore, ka jotije matiyo e dohono bende ok oketo maino e tijegi. Okindego wacho ni wach makama osekelo ywaruok mag buche e dohono. Gino marocho ratich oganda bende ma timore kata mana bang' kane ondiko ne jang'ad bura maduong' dwe mar 7 higani ka gikwayo mondo mi okaw okang' mowinjore, to kata kamano onge lokruok moro amora mosetim. Gidwaro mondo mi olok jotije mag dohono, ma kawo kamano to gibiro bago ng'anyo mar tipo. It is time the Chief Justice got serious and stopped sending rejects to our region, because some of the judicial officers had previously been rejected in Nanyuki, previously rejected by members of the bar in Nyeri, and we will not allow such a kind of trend to continue in Mount Kenya region, where other judicial officers are sent here who are rejected from other regions to come and just be dumped in our region here to frustrate advocates and frustrate litigants. In default, should the Judicial Service Commission and the CJ fail to act promptly on the above demands, the Meru Bar Association shall, effective Monday, 27th October 2025, and that's today, implement the following lawful measures. 1. Boycott of Maua law courts. All advocates under the Meru Bar Association shall cease court appearances at Maua law courts with immediate effect. Number 2, peaceful peaceful weekly protests beginning Thursday this week, and that is 30th October 2025. People in Maua are having the worst services.
in terms of the judicial services being meted to the Meru populace and particularly Maua people and the larger Nyambene region. Riwruok matayo sikunde kata jopuonje ma sikunde kata riwruok matayo jopuonje ma sikunde ma primary NAT okwedo dwaro ma jopuonje ma sikunde ma secondary madundo kata JSS mar wuok e riwruok mar NAT kendo chung' kar kendgi. Jotelogo mag NAT e romo margi ma higa ka higa owacho ni pogo jopuonjego e riwruogno biro kelo songa e kinde ma indiko sikunde. Kamano bende gikwayo ni mondo chenro ma thieth e okumba ma SHA mondo mi oket kare e sama winjruok gi Minet e chiwo okumba no achiegni chopo giko mare madwe manyien. Kamano bende gikwayo chudo mapiyo ne jopuonje mabiro nono penj ma KPSEA gi KJSEA. Go ahead in the sand and say all is well. It is true we had challenges with Minet. It is true we had challenges with the Minet. But through our own structures, we were able to overcome some of them. Sasa kuna SHA. Minet may have had its own challenges, but I want to believe it was better. It was better. Wale wanasema autonomy, sijui ni autonomy ya aina gani. You know, you must also understand the legal issues. What is the structure? What is the system of education in Kenya? Do we have anything like autonomy? The issue of autonomy is a dream, because in one school we cannot have two schools. The registration certificate is one. The head of institution is one. And one who has the qualification is only one. A C2 cannot be appointed to head a school. We are going to invigilate the exam. We shall mark. We shall combine lists and take to Nairobi. It will be very unfair after we have done this. At the end of the day, we are told there is no money. Anyuola moingo gana piradek e kaunti ma Garissa onge kod chiemo kod pi kaluwore kod oro madhi nyime gwenge mopogore e kaunti no. Kolose romo moyiedhi manono midhiero no, gavana ma Garissa Nathif Jama olero ni e kind ward pradek e kaunti no, ward 18 duto ema oko kwaki kod midhiero mar nong'no, ka koro dwaro ni sirikal mondo ng'i wachno ero kapok odhi marach. Jamna bende wacho ni gisekale midhiero 4 duto mag oro ma koro keto ngima jodak makono kod le e kind Akuru gi Sumbi. We are sounding an alarm that the situation of the drought is extremely biting. It's becoming extremely hard for the pastoralist communities and for many settlements. At the moment, we are sounding that 18 of our 30 wards are severely hit, and we are tracking water to more than 200 settlements. This follows 4 consecutive seasons of failed rains. So in essence, the community has not recovered from the first drought, neither has it recovered from the second, third, and even the fourth. So it is a situation that is getting dire, and a lot of support is required so that we safeguard or protect our people, our livestock, and our wildlife. So really, we want to call upon all partners to come in and actively engage so that we are able to alleviate this situation. And that's why we are appealing to all stakeholders and to everyone, including the national government, to ensure that we fast track the aspects of additional water resources be channeled to us, the aspect of activate the commercial offtake. Ma en Ramogi TV to ma en chenro mar migago wakaw yweyo mokwongo kapok adhi e yweyo an gi ote ka jadolo Gideon Omolo kata wuod Nyasirawa mano owacho ni koda Carol Gideon kata Nyakwar Chako kod Lona Ruben duto giwinjowa e yo makare kaeto aneno news ka entiere wang'e long'o kadem mosna jawada min Violet ma Ann Clinton mar wang'e long'o kadem kocha kaeto aneno ka jadolo ni ng'ato penjo matama duoko
kechen gimong'eyo. Mireri Kolo ka urudi owacho ni oneno ayo makare gi damare minomiar ni ruoth mondo kony piny. Kaita neno news ka ntiere wang'e longo mana wasesomo. Lizo Tieno mar Kamgundo aneni ka intiere Ramogi TV kanyo. Milton weche pek tiwene ruoth Nyasaye. Mogik migago biro makare wanene kod wadwa Henry Opio Jalung'a kaachiel kod Ochieng' Adit mawawari alie Anonyango Jalie mar Malindi. Nyakwara Mogi wadhi yweyo mokwongo mak ngima mathoth kik idhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Before we said we were Kenya's #1 news app, but we've continued to redefine ourselves into Kenya's #1 app as we sit today. An interesting bit is about the identity of the app, which was developed by young students. We ran a competition in partnership with ISA, Susan Macau, and came up with a logo that is Citizen Digital today, and that was exciting, you know, sort of not creating a product for ourselves, but having our young audiences guide us in how to lead in this space. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703-254-254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo jotije mag posta ma Machakos oriwore gi jowetegi e pacho kae bago ng'anyo kendo jwang'o tich ka giywak ni pok ochulgi osara kuom dweche bura. Kokalo kuom riwruoge mar The Postal Corporation of Kenya Workers Union ne gibolo gige tich piny ka giywak ni ewi deko mar osara kuom thuolo mar dweche 6. Kotelnegi kod jagoro mar riwruok matayo weche mag tudruok Nicholas Wambua ne gigo tach Machakos GPO kata Huduma Center ka gikwedo jotendgi kuom jwang'ogi e lwet nono. Ka kipindi ya zaidi ya miezi 6 hawajapokea mishahara yao, na jambo hili alijaanza mwaka uliopita, limekuwa likitokea
kila wakati, na imefikia wakati tukachukua measures ambazo zinastahili ili tuweze kudai haki yetu. The strike is legal and we are not relenting. We are going back home until he calls off the strike, until all the salaries have been paid. Pesa ya kutransfer kwa wazee na wamama wale wazee, hiyo pesa ilikuwa inapitia katika branches zetu za post office, na hiyo kazi imeenda kwa banks. Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie. Generally malio yetu ni kwa serikali iangalie posta, ipatie kazi, kwa sababu services zetu zote zimechukuliwa juu ya internet. Kapodwani weche makamago en ni rochruok mag tije okwako apise mag posta ma Kitale ka koro to jotije dhi nyime kod ng'anyo ma onyono odiechieng' mar ariyo. Ng'ur en ni mondo mi ochulgi gope mag dweche 7. Jotijego wacho ni gisebet ka gitiyo e bwo thuolo mar dweche 7 kendo keto geno ni sirikal biro chulogi, to kata kamano pok giyudo kata simon. Moko kuomgi koro ywago pek mar ngima ka ok ginyal yudo kata omenda mag chulo udi kuonde ma gidakie kind mamoko. We'll now be closing down until we get direction from our GS, that is our General Secretary, we need our money. That all the money has been remitted to our accounts, and we are rich that day. We can access our medical, we can access our pension, and that is when we'll come back on duty. Watoto wetu huko nyumbani, hata mpaka mabibi zetu pato wadogo, lakini wengine wametoroka hata nyumbani kwa sababu wanafikiri tuko na pesa ambayo tunalipa watu wengine, lakini sisi hatuna pesa. Landlords wanakuja hapa, wanademand, wanakuja hapa wanasema ya kwamba sisi hatujalipa manyumba, tunalala huko posta. Our dignity and honor has been dropped by all the partners like the borders or the shopkeepers, the landlords, learning institutions. Our dignity has been dropped because of non-payment of 7 months. Jodak ma Mai Mahiu nyochiwo gi buok bang' jago moro nego nyithinde 2 kendo kawo ngimane ok owuon. Jalno ma hike ni e diere wachore ni nyomiyo nyithindogo nyuka moketie sum kaeto dere gi tol bang' weruok kod jaode. Dano Londe lerono mathoth. Alwora maduka moja manitie Mai Mahiu Naivasha pod nigi buok kod luoro bang' jal moro ma hike ni e diere nego nyithinde kendo bang'e dere gi tol bang' koso bedo gi winjruok gi jaode. Wachore ni jalni no keto ne nyithinde 2 go ma jogni 46 kwiri e nyuka mane gimadho kendo mane ochweyo kelo tho margi. Mimi ni mama mwenye watoto wake waliuawa na baba yao, na baba yao kisha akajinyonga. So mimi mahali nimefikia sina uwezo wowote, mahali niko mwisho. Ningeomba watu wema tu wakuje tu wanisaidie niweze kuzika watoto wangu, niweze kuwapumzisha. Kalure gi jaode Mary Karuku, jalno nochopo ote kinde mane oonge kendo kawo nyithindo ma owacho ni notero kama ok ong'ere. Gino mane olokoyo ne miyono kendo nomiyo chopo wache tesendo bila Mai Mahiu. Aliweza kunipigia simu kuniambia baba yao ameenda na watoto na hajawarudisha. Nikamwambia kama ameenda kuripoti asikuwe na wasiwasi, pengine atawarudisha asubuhi yeye alale. Sasa ndio kuamkia akanipigia simu akaniambia ameenda kutafuta watoto kwenye baba yake alikuwa anaishi. Akapata watoto wake washapikiwa uji na wakaekewa dawa ya panya, watoto wakakufa. Na huyo mzee akajihanga. Sasa kutoka hiyo siku tumekaa hapa, hatuna mbele wala nyuma, tunashindwa tutaanza nini. Mary yango ni note mogocho ne jaode kata kamano simu ne ok donji kendo nochune chopo dala. Gamano yudo kano seka wengi mane kod mag nyithindgi 2. Mane en MCA machon Eunice Mureithi kane loso olero ni lwenje mag kit chwech moloyo to e familia medore kono e okang'no mamalo kendo kokwayo ji mondo nywak lwedo e kedo gi lwenjego. Kwa sasa hivi akijaibainika wazi kwamba nini ilifanyika hadi baba yao akafanyia watoto hivyo. Manaka inasemekana aliwaekea dawa ya panya. Lakini vile lazima ibainike katika postmortem na hizo fedha hatuna. Iendapo mtu amepata stress ya aina fulani, tafadhali
ongea na mmoja ama mwingine ndio tuweze kutatua hizi shida ambazo ziko za kifamilia. Alafu kama wewe unaweza kuwa unafunza watu kuhusu depression ambayo imeingia watu wengi sana, tunaomba tu juu hili jambo limefanyika juu ya kitu tunaita depression ama mawazo mengi. So tunaomba usaidizi na ili hawa watoto waweze kupumzishwa. Ringre adekgo noseter karkana ringre manarok ekine manyola ikorene ko joggi. Diana Olonde, Ramogi TV. Jodak e gwenge ma Nyamlori e kaunti ma Kisumu koro kwayo obila e kaunti no mondo orit arita kwe alworano bang' jomaundu moro monjogi okinyi ma kawuono. Jafwambo marwa Purity Ruhama kelonwa ler mathoth. Buok ma pod omako jodak kod jo ohala ma Nyamlori boma ma Kisumu. Buok ma omako gi bang' jamahundu moro monjogi ei okinyi. Kulikuwa na kelele. Wakasema mshike huyo. Sasa nikashumu ni hizi kelele za watu kwa sababu tuko hapa kwa barabara ni watu wanapita. Nikashumu ni walevi wenye wametoka hivi wanavutana. Kisha ndio kidogo nikasikia mlio wa bunduki. Sasa nikasema ni paruti ama lakini hiyo ni mlio wa bunduki. Hiyo si paruti. Ndio sababu yenye bado najuazia kujiuliza ndio nikasikia mtu ameruka. Ni kijana mdogo tu si mkubwa akaruka na alikuwa na hiyo bunduki. Sasa hivyo ndio akanionyesha bunduki ndio ngakwa. Lakini kwa mwendo wa saa 12 dakika 15 ndio watu sasa wakaanza kuja wakiingia na polisi wakimtafuta wakasema ni mtu mwenye walikuwa anatafuta. Kisha nikawaonesha penye ameenda. Ndio hivyo wakampata kule na wakamalizana naye kule. Jo ohala ma kanyo lero ni achich mane otimo timno ok en jadak kata ja ohala ma ging'eyo. Koro ko wuok kanyo to lori apiko. Ko lori apiko to ogolo bonde ne be ng'ena nyalo negi japi. Base mama obe yakucho to bringo kodonjo iye kato ka kodonjo iye kato donjo kupondo kacha. To ringo lale iye kanyo kwa manya ma ji obiro mang'eny to duogo koni. Koro ko duogo koni twanene ko idho wi chombe malo kucho kodonjo te ei temple kocha. Yudre no work kod police no a stage bus park. Kako work kod bus park to gibiro mabe police aparo no atake koko ng'eyo. Police no lidho neno bunde. Nen kod AK47. Police kako neno bunde to chako mana atake kaka police. Dwach gi maduong' en mondo ted arita ma Kisumu omed kwan obila machiwo arita e gwenge ma Nyamlori kaka achiel kuom yore mag duoko chien masiche ma kamago. Mamano to waduoko ni polise wa matimo patrol e chuny town ma CBD waduoko ni giero kamano kuom timo gi machal kamano. Koz jokwegi gichando wa kama lich. Gimote mokwayo wakwa mana security mondo tembede chiro ka wabedi gi polisi gimoro achiel. Tend obila lero ni achichno mane otweyo kendo omayo chukdar makanyo simbe kod woche ne oyudi gi bunde kido mar AK47 kendo osemake. Our officers who were on patrol saw 3 men. One of them had a plastic bag. Upon spotting the officers, the man with the bag drew an assault rifle and started shooting at the officers. Our officers responded and they managed to corner him to the Patel Samaj temple. The suspect in custody is one Kevin Odor, aka Kevo. He's aged about 21 years old. Obila oyango ni pod itimo apedha ne achuje mamoko ariyo mane oringo. And I'm appealing to the public to be very vigilant and give useful information that can lead to the arrest of the other 2 suspects. Purity Ruhama, Ramogi TV, Kisumu. Jodak mawuok e anyuola ma iteso mantiere Kenya kod Uganda obiro kanyakla mar kedo kod akwede e anyuondgi kamoting'o keny momondo, lwenje ma kit chwech kod neno ni oganda gi odak makare. Anyuolago noromo e gwenge ma Bukeda e piny Uganda e romo margi ma higa ka higa kama nyiri matindo mapok odhi katedo ne oketi e nyim ruoth ka imiyogi nonro moidho e weche mag puonj kaka ginyalo dak. Elvis Ochieng nigi ler mathoth. Remo ma ibago higa ka higa kod anyuolano mar Iteso
matimo nyasi ne higa mar 3 mar Ten Papa Sunday Emolot. Thor wach manowuok en kwayo kwe, riwruok kata biro kanyakla ma janyuolano kod ber mar rito kitgi kod timbegi. Mondo mi gichop dwachgi, jochiw paro makanyo singo limo dhot ka dhot mar loso chenro mag kinde ka kinde. I want to see in Iteso an adult, a mature woman giving birth and nurturing that life. Not a young kid giving birth to another kid. That thing is killing my heart. We are launching the ACADEF, Akaliite Development Foundation, which is focusing on protecting our girl children, making sure that we avoid teenage pregnancies, we make sure girls are going to school, we make sure that girls are not discriminated against, and they are protected against the evils of especially sexual and gender-based violence. Giwacho ni dwachgi en neno ni gikedo kod iye mohiu, oganda dok kod kwe kendo lweny mag kit chwecho dok piny ka oganda mabiro dak kendo luwo kido mag oganda gi. They are so surprised when they see me practice our values. For example, when they see me kneeling before my king, they're like, oh, what is it? And when they see the Ugandan, my fellow Ugandan women kneel before their husbands, their elders, they're so surprised because this is not practiced there. But I want to advise you, I want to share with you tonight that please cherish your culture. Our culture teaches us to be humble, you know. This is one of the projects that the foundation is trying to put up. These are girls, we call them actually purity girls, but in Ateso we call Abekoi. Why is the office of the Akale doing this? One is to promote being in school, stay in school, and not drop out. As a Kenyan people, we have placed importance on education and training. And our education system does not, as it has been, does not appreciate the place of culture. And so we have been modernized to focus more on education, employment, and civilization, as opposed to appreciating the place of culture within our society. Kamano bende, ijiwo pinje mag Afrika mondo miyo riwre mar neno ni kwe obedo kata bedo ni dhugruok mag teknolojia omedore. And in fact, my message specifically that I carried to the people, not of Ateso only, but I'm talking about every African, is that you can never know who your brother really is until you know the person whom you share the same blood, the same color of the skin. Kama bunge tumechukua hatua ya kuhakikisha kwamba kuna sheria ambayo inawezesha utamaduni kuimarishwa katika bunge letu la Busia. MCAs mananitie romono wacho ni gibiro temo matek eneno ni ji obiro kanyakla kendo kwe obedo e kaunti ma Busia, ka bende giwacho ni gibiro chwalo paro e od bura ma Busia mar neno ni kido mag oganda omi luor kokalo e chik. Ochieng' Elvis, Ramogi TV. Achije auchiel mitudo gi wach yedhe mamero ji manengo gi romo siling bilion 8.2 mancha nojoke kadho Nam Chumbi nyochwali e doho ma Shanzu. Kata kamano jang'ad bura nochwalo burano nyaka kawuono, kama bende koro seyangore na 4 kuomgi gin jogo ma bende gin jopiny Iran, ka 2 kuomgi pod imenyo nonro margi. En doho ma Shanzu e kaunti ma Mombasa kumano chwale achije auchiel maitudo gi wach yedhe mamero ji manyocho juggi godo e meli moro e nam Ataro chieng' tich ang'wen juma mokalo. Kae ne oyangore ni achije go mawuok e piny Iran ne ok nyal loso gi dhongere kata mano swayo gino manomiyo kwetho bila matimo nonro e winjore mag nam NCIS chwalo jaloko margi. Just want to for preliminaries to confirm whether we have an interpreter before court. Say, I swear by the Almighty God. I swear by my I swear by the Almighty God. I swear by Almighty God. Kata kamano, okinde mag piny owacho kotel negi kod jata chenro mag dohono Anthony Musyoka ne jobedo gi kiawa e wi lony mar jalokono Abdul Karim mawuok e piny Amerika. Which that I was looking for in that contract is as to whether one of his key mandates is to interpret. I must state that I have not seen that in the shortest time that it was provided to the prosecution. The only issue or point of departure is as to whether he is competently, professionally, in that position to be able to interpret these matters
that are ongoing for court. To bang' yango ni ne oonge kod oboke mar wuoth kaachiel kod obok mamoko manyiso lony mare, doho ne okwa mondo mi omiye thuolo mar chwalo obok ma kamago. Kindly consider mentioning this matter in another appropriate time as suggested, possibly tomorrow, or if it is not possible, later in the day today. We have our team to assist us in that research and also getting more documents from the presenter, the interpreter who is present. More importantly, on the passport that has been mentioned to be back in his hotel. Please have all the documents that are required to be able to qualify you as a person who can be able to interpret for us. The essence is to ensure that they are following the proceedings and that we are also understanding what it is that they are saying so that there is no bias. Burano koro biro dhi nyime chieng' tich ariyo ka achijego to ibiro med geng'negi e tesend obila mar Port. So we'll mention the matter tomorrow so that we can verify your documentation. And Balochi interpreter. If we get one, well and good. If we are able to verify your documentation, then better. So they will be remanded at Port Police pending further orders of this court. E doho nogono, achich moro ma itudo gi kweth njore mar Al-Shabaab ne odonjne kod ketho adek mag nyayo timbe njore, ketho maduto ne okwedo. Achichno manyinge Ali Mohammed Sharif ne odonjne kod ketho mar bedo jakanyo e kweth njore mar Al-Shabaab, lombo jopiny donje kwethno kaachiel kod chulo omenda mar wuoth ne jago mane wuok e pacho ka kadhi riwore gi kwethno e piny Somalia. The first count one, is being a member of a terrorist group contrary to Section 24 of the Prevention of Terrorism Act 2012. That on the 25th day of June 2025 at Mombasa Township within Mombasa County, you were found to be a member of a terrorist group, Al-Shabaab. Is it true or not true? Your file is placed aside. We will call you once we are ready. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. En fungruok ne jopith jamni mag Vasali e kachungon bura ma Malava bang' jatikdai ma jatend piny Faruk Kibet sidho chenro mar luoko jamgi kawuono. Faruk noriwore gi josiasa ma alworano ma gin kaachiel gi jakom mar Malava kama nokwayo jodak makono mondo bi oyier jotelo masiro piny owacho kaka yor neno ni giyudo dongruok, ka bende omedo jiwo ni mondo mi gimed siro sirikand William Ruto, kowacho ni jatend piny ni kod ajenda mar riwo wi oganda jo Kenya duto. Na sisi Kabarasi hufuka ng'ombe, sisi watu wa Malava wote tunafuka ng'ombe. Machirani wetu hapa wanafuka ng'ombe. Kwa hivyo tumehakikisha leo kukumbuka ya kwamba kabla hatujaenda kwa uongozi, mtupatie nafasi tarehe 27 mwezi wa 11. Ndako ukipata hii kiti, ukumbuke hapa hii siku ya leo ulikuja ukaomba kura, na ukumbuke hawa watu. Na ni vitu tatu tunataka Ndako aende afanye. Jambo la kwanza ni kukamilisha hiyo barabara ya kutoka Malava town kwenda Samisi. Akuja atafute njia zingine. Hii barabara nimeona kutoka Ikoli hapa Kakoi inaenda mpaka Ikoli. Mimi nakuomba Mheshimiwa Ndakwa, fanya bidii barabara tuweze kufungua watu ya hapa sehemu hii wapate kupita haraka wakienda kuona mandugu zao ng'ambo ile ingine. Ruodhi e kaunti ma Migori osiemo jogo ma pod losore e bunge kod jogo maluokore aoche e kinde ma ginywako lwedo kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori e kedo kod tuo mar kachocho kod mag njofni ma pod ni malo e kaunti no. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti e piny Kenya ma pod tuoche mane ojwang' kae paro ne giserumo ma ong'ere kaka neglected tropical diseases ma oting'o tuono mar kachocho pod sando oganda mathoth. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod ruodhi kod oganda moko dhi nyime kod kedo kod landruok mar tuochegi, to ahinya tuono mar kachocho ma sani pod nitie 18.9% e kaunti ma Migori. Every county was found to have the highest preference for schistosomiasis or bilharzia in that case,
at 18.9%. In terms of soil-transmitted ailments, Awendo and Rongo have the highest preference, which is above 10%. Sub-county Manyatike kod Suna West, Podotelo, kod atamalo 37, kod atamalo 35. Sub-county Masuna East, bende nitiere kod atamalo 19, ma tuono mar kachocho, e county ma Migori, kwan mosetudi, kod gik mathoth, ma oting'o tiyo kod pige, ma ochido. Ka jowa odhi aora kata dhi omo pi to gidonjo e pi mondo gituom pi. Kidhi area ma kaka Kwa nitie thidhna mang'eny ma pi chokore, no ka nyithindo tugo e pigego. Kendo mano biro no ka survey wane ogolo ni Kwa kuno nigi percentage mamalo, almost 27%. Apisa ma ochung'ne kedo kod tuochego mane osejwang' kae pare ne giserumo mon kaka neglected tropical diseases e kaunti ma Migori Nicholas Makuoro wacho ni gisechiwo yedhe mar geng'o tuoni mar kachocho kod tuoche mamoko e kinde ma okalo kendo gidhi chiwo moko e dwe mar 11. This time in November from 6th to 9th, we'll be carrying out mass drug administration for schistosomiasis and soil-transmitted ailments. The hotspot ward we are targeting everybody. That is Wiga ward, got Kachola, Kacheng and Muuru. And for the rest of the wards, we'll be targeting those ones who are 5 years to 14 years of age. Makuoro kata kamano wacho ni Uganda nyaka koro lok timbegi ma oting'o weyo losore e bunge, luokruok e aoche kod kata tiyo kod pigego ma olil mamiyo tuochegi koro pod landore. Intervention is to educate the community to avoid defecating in the open waters and also to avoid visiting the water invested. E okang' mar duoko piny tuo mar kachoche e kaunti ma Migori, ruodhi bende koro nywande mondo koro kony e neno ni oganda koro bedo kod chope kendo gitiyo kodgi e yono makare, kaachiel kod neno ni oganda bende ok olwokore e aoche. Wadhi revisit mondo wang'e ni each and community, every member of the community nigi cho. Wane mane ji luokore aoche. But sani eri, wa encourage dala ka dala mondo ji olwokre dala. E baf, dala ka dala nitiere onego bed gi baf, onego bed gi rak, onego bed gi kibuyu meji loge cha. Samora mora ma ng'ato dwadhi oko matin kata maduong' wadonje cho. Mar ariyo, onego bed ni walogo sate. Kech wano ka environment wadhi bedo contaminated. Wach mar go abal ei pi. Onego bed ni kendo koro wakwero nyithindo mondo kik tim mano. Lipot yango ni aoche mathoth e kaunti ma Migori ma oting'o rono mar Ongoche e sub-county ma Suna West kaachiel kod Nam Lolwe nitie kod kute makelo tuo mar kachocho kaachiel kod tuochego mag njofni. So we encourage them to actually not to expose themselves to water invested bodies. And then another intervention is actually for the government to actually provide safe drinking water. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyakwara Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Ng'ato ndiko gimoro kama ok adwa nyiero ni kako ndik ni joma losore e bungu nundike marach gi dholuo ma aya. Rose kawuok Kisumu West, Ogal Beach wacho ni jomaundu manego ji kata manego nyithindogo to nego nyis kaka idak e town. Kaeto an gi ote kamar wacho ni luonge ni Joe Odundo Mtukuba size ndogo. Wacho ni oneno chenro mar migago yo makare ka entie Lakisama kendo umoro mar atari ka wangi nyara Lensa Joy Abdalla. Watudre kendo bang' thuolo machuok kik dhi mabor. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano.
country. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama Mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. No Tanuka. Download Koro and say hello to Easy Lending. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *343 #. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Tuke magadu